Kakonyo wasiri wandai iko wadi na biro luongi koro sani ta kuno mondo yudis jogi ywa motelo malo ok wanyalo wacha nwariwore to ok wariwore riwruoge dhowa ung'eyo adier ni riwruok en teko to kupogoru ok unyal timo gimoro. Kiswahili bende wacho ni kogno achiel ok neg nyuogo, kiriwo koki ariyo to nego nyuogo. Koro akwo oganda Luo te man Mombasa nyaka man Uganda mondo wariwre uru mandala ka nyithi Luo mandala ka motelo e yor siasa akwayogi kendo akwayogi repeatedly ni giwe pogore.